kendo machielo kaka na Sidieko ni Odhiambo Otieno en jalony weche mag tudruok e yo makare kendo thothne bende e pewe mag siasa osebedo ka otemo iko jo siasa ka ginyalo wuok e wang' oganda kendo kata mana weche mag loso strategy kata chano chenro manyalo konyo weche mag tudruok mae pawe kendo en bende en kodwa ka nikech nitiere wach moro ma bende wabro kete godo tesre mbele kanya kwaramogi e chenro ma kaka onene Odhiambo Otieno magi te pod oyiengore weche mag tudruok kaka ken gi governor otemo luome nikech nitiere gima chik miluongo ni Public Officer Ethics Act kaka jatich ma sirikal of course jo siasa gin state officers thothgi jomoyiergi but nitiere kaka onego bed ni gitimore wang' oganda mangiso luor ne ofis gi magi te kotimore to samoro bedo gi to ni jogi chal ka gima ok ong'eyo teko ma offices gi omako kata nego inyalo wachi ang'o ang'eni gin weche misesomo iseneno gi ok ing'e ni gima interesting e gini ni gin weche mang'eny ei achiel Mheshimiwa Masara en osiepna kendo asetaye kuom ndalo moko Mheshimiwa Ochilo Ayacko tapani kata in gen wasetayo nitiere gik moko ma e interaction mosebedo kodgi ifwenyo ni nitiere mokwongo en ni onge strategy ma jogi ni godo e yo mar approaching politics ma 2027 nikech magi jok mosebet e ofis ndalo mar ariya chakre Masara ne bedie mayor Ochilo ni chakre no bed minister ndalo kapora nyathi ma pod somo primary nyaka wuono nitiere lack of a vision mar Migori ma jogi endi ok pasu omiyo ka giromo koro ok en vision ma ji gore ne koro ji gore ne duong' nikech abeni nitiere vision mar Migori to ji ne romo to koni soni sukari itimo nang'o ndara itimo nang'o osuptende iringo nang'o to wach mar pur mar joniang' itimo nang'o mano koro onge koro kisodo ka agenda onge e dala mar Migori wadonje weche mag gwerwa kaka nano to mano nyuolo gimiluongo ni onge mar tije cha nikech sani asedonje siasa an bende to gimifwenyo ni nitiere ji mang'eny anya mabiro biro around in ka gin jok ma dwaro sapoti to thoth gin tie moko matinde owuok akia ni tijni nwagolo kanye ilo ni goons kendo nyagocho ni mong'isi ni kiny kikibika kiny kibiro ka to wabro lawi 1 hour to kipendo ilawo na timu niang'o ne inwa lawi no kodwari ka tiwinjo ka language ma jotelo moko tiyogo to king'iyo wach mar Masara Gochilo ni mochiko yo bo ni Masara mano kongo ba wach ko chiko lweny mokoni karomo gi governor Ochilo abro puonje lesson to kochopo makoro giromo Gochilo to koro Ochilo be chalo ng'ama ok nger okia ngera ok gini puonjo ngaro lesson no samoro wanyalo interpret differently puonje kaki tayo sirikal samoro jomoko ka literally yes apani kanu wuo maber kana winyo maber nokoni nowacho wach luth moro apani Masara nokono nowacho wach mar luth moro to kochopo kucho tapano Ochilo mogoye gi luth personally moko oro ng'ato mano tango lack of ethics gini endi completely nikech apano kono beni chiko ng'ato lweny the best strategy mar lweny en ambush ambush gi dulwe nango icho ng'ato lwenyo kichiki kata mana jeshi maduong' mogik e piny ma en jeshi mar Amerika ok chik lweny ginya wacho ni gine okutim ru maber nyane uru kako dhi kaka ne gimako Maduro nyane uru kako dhi to obiro kelo yie di mag lweny to kete alura ni to koni to be okwa gore kodi wamako mana jo mauzo miadarati tini kanyo to kipocha to gikawi omiyo apani Masara ntiere gimoro ntije ndiko mondo ni Robert Greene mondiko chike 48 mag pao mag telo to Robert Greene wacho e kin chikego ni kik imi ng'at mipiem godo ng'e gimidhi timo next nikech koseng'eyo gimidhi timo next odhi pangrili odhi ikoreni to ng'ama chalo governor ken ng'ama nyachiko lweny apani mano gima osiepna Masara nyaka koro kaw mabed go e pache nikech governor achiel nitiere ji mang'eny ahinya mantie tiende madwaro prove ne ni gihere nikech moko kuom tho moko monne siasa ka okara bed ni jatelo wuon mwacho ni ng'ane dhi uneg na ng'ani gin ga jok manie tie jatelo gi
mado tangone ni wach Victor cha nosetieko koro ko beauty and report Victor nosetiekre go en sani koro onge gino kik chandi nwadhi mbele gik madhi mbele omiyo apa ni mano makosa mane Masara otimo kabet Migori ndalo ma apa ni nodhi kodicha ne aneno gimoro ma very interesting e dala ma Migori en metropolitan ok ochal gi pinje mag luo moko nikech pinje mag luo moko constituency duto pek mag joluo dhoudi mag luo nie but kidhi Migori kichaka Stella ka wan gi jo Maragol wan gi jo luo Mwagem kineno kamano wan gi jo Kuria kocha wan gi jo Tanganyika ji ng'eny kabisa wan gi rieche mabende ni ka chande omiyo yudo ka interest mantiere Migori e yor siasa en interest mapek kabisa to mano koro ming'iyo ni Masara versus Ochilo versus Nyamita nitiere gima kizungu luongo ni duopoly en pogruok e diere Masara gi Nyamita ni konchiel nikech gin pod gidolarore koniendi ma igole ruath moro motegno makoro dhi gi Ochilo koro e kind ini jowa ma joluo ohero dhano ma brave jachir machomo wach tir kendo mawacho weche moko malit sana ne power that be ne telo manitiere kora paro ei wach tudruok kaka ng'iye maber en ni Masara temo up his game otemo jiwo tuke ni mondo ne monya hito wach ahinya ne governor mondo ratings ge odhi malo mondo kaka nene odhi malo ni ong'ama nyalo kwero ruoth yes en thuon manyalo kwero ruoth kora pani mano gima otemo ting'o image ne no malo ma ji manche support Nyamita mondo ne ni en ng'ama nya chimore go Chilo kata nya rakre go Chilo aching nikech Nyamita kinjo ko wuoyo en wach mabai en ochalo jasiasa mabit muol to jok mung'eyo Masara to ongeni ben chuny chwadruok but oken gima paro nego beni nyayo ni mondo koro odhi mbele onego beni oganda luo lokore mondo wangi siasa mopogore yena ka chiko tawach ni ande king'iyo Nyeri Murang'a kuonde masiwuothe aming'a ndalo moko ne atero medical camp kuno mar thiedho ji to kane wan kanyo endo to ji nobiro dhano 4,000 to ng'ama duong' mogik mane nitiere kind josiasa ne en MCA piny luo kan tiji 4,000 ng'adung' mogik bodo ka en governor to kaya chande ne onge wach mar ni ng'ane ng'atwa to ng'ane ok ng'atwa ne en wach mar pi water bill ma odhaya tapenyo ni wach water bill to tapenyo aora un go kanyika to sani ka wan pok odhi aora chakne nyuoma ka wan kaka na aora ni kanyika wan pi nitiere fridge siasa mane kigoyo ne siasa masling 4 ni unit mar pi ne ocharge siling 4 mo to wando jowa kwa romo to wagore ni duong ni VOJ oheo osipnani oken wacho beni wadhie ono beni kwa romo to wacho weche mag dongruok nikech kama ochopeni koro onge ng'ama ok ng'ato onge ng'ama ng'atwa watewa joluo erokamano wach mage mokalo nitie wach moro mabe no nyiedhore wach manyotimore Oruba kanyo wach mar protocol ere kaka joma loso chenro